Machiegni nyakoromogi weche mag tuke sekondari gwenge mag Nyanza Motisini Regionals ochakore yango dichima kawuono. Timbe manobedo joloch e kidieny mag counties mag Nyanza monywando Kisii, Nyamira, Migori, Homa Bay, Kisumu, Siaya duto chokore county mag Kisumu. Boma mag Kisumu ne tukego dichima kawuono tuke mag adhula metugo e pap ma Moi, Kisumu Day kod Kisumu Boys. Kisumu Boys ne ogoyo Karaboka 2-1, Yala goyo Agaya 2-0, Kobala goyo Kudha 2-1, Saya goyo Konge 4-0. Gekendo yor Rapogi 3-0. Tim nyiri manyakach ne opor kuom Saya 3-1 tok ne goyo Jera 4-0 e Midhiambo. Timba adhula mar Agai ne oyudo loch mare mokwongo kolewo Rapogi 4-1, Kayala goyo Gekendo 1-0. Bado washa safi bado ule mpira cheza mtu suku ya kwanza pili anaingia Mfangilete kesa kama mgongoni tari kocha ma timba adhula mar Harambee Stars Benny McCarthy odokne